Apisa mag okwach kich ondhiyo achije ariyo ma mine ma itudo kod nek mar apisa mar kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko kendo yudogi gi bunde mane mar Ayieko. Ma timore kinde ma chich machielo omaki odiochieng' manyoro Victor Uma Okoth bende ididine tesendo bila ma Kisumu Railways kuom ndalo 21 ka nonro pod dhi nyime. Jafwambo marwa Lydia Okeyo noluwo wachni nyakwa Ramogi kendo ma e report. E apedha madhi mbele kotenre gi nek mar apisa kambi mar Wells Fargo Willis Ayieko, obila mag okwach kich DCI nyondhi achije ariyo mamine kendo yudogi gi bunde mar $1 mane mar Willis Ayieko. Kaluwore gi coordinator mar DCI Manyanza Leni Kisaka, mine ariyogo ne ondhi gi obila e kinde mane obila yudo maling'ling' nitiere kuo moro mane ichano time apaya maya Luanda kadhi Siaya kendo keto obadho. E obadhono kanyo ema ne gichunge nyamburko moro ma namba ne en KDN 948B, to kata kamano ne weg nyamburko no dagi chung'. Kanyo ema ne achijego chako bayo magina e yamo. Gino mano ochuno obila fuong'o tie nyamburko margi eka nyamburko no bayo yo mochung'e bath apaya. Kisaka wacho ni achijego no wuok gi ng'wech kata mopondo, kata kamano achich madichuo no kwepo moidha piko molal gi adhonde mag lisasi dende ka achije ariyo mamine no maki kendo noyudi gi bunde man kod risasi 11 ka nonro mag bundego yud kachal gi mar Willis Ayieko. Obila koro chich ne bunde no ne ge timgo mahundu moko e alwora no. Ma biro bang' achich machielo moyangi kaka Victor Okoth nyoma kinyore kar dak ma Dandora Phase 4 e kaunti ma Nairobi ka koro ibiro dinne kuom ndalo 21 e tesendo obila ma Kisumu Railways ka obila pod dhi mbele gi timo nonro matut. Upon commission of the offense, the respondent ran away and hid in Dandora. Furthermore, due to the nature of the offense and how it was committed, the deceased family, friends and community are angry and they may harm the respondent if he is released. It is for this and therefore it is for his own safety that the respondent is held in custody. Ayieko ne okwayo ndingre mare tich adek juma mokalo e sub-county Mayala to kanochwa report mar lal mare kochakre tich abich tarik 18 dwe mar 10 kama ne onene mogik ka owuok e liel moro e gwenge mabar Turo Nyamneni amayudre kar chung'od bura magem me kaunti ma Siaya. Lydia Okeyo, Ramogi TV.